Yes, I support Mheshimiwa Dache. Why do we form political parties? What form political parties to advance the communal ideals? Kopone iya marginalized communities kaka Oganda Luo. Jatelo manikanyo onengo serve basic interest ma Jopiny. Iyudo ka, for instance, Eric Menonkan, engama very articulative. To samoro characters mage, korotimbene, political parties notamore miye samoro tiko, moka ongat masamoro kunya serve interest ma jonyakach, kata makwed mibadhi manie assemblies. Gima nyalo konyo jo Kenya kuom jachien mar mibadhi ni Joyce. And ni waweri gimulungi political interference. At the same time, parties mwalowo, ngini party man to miyo Jopiny leaders machalo nade. Mogik, Joyce, right? Nyaka Jopiny be koro ng'e ni to leaders mimiyo mubo wochunyo ni ngane dhi konyo ngane dhi konyo ngane ni. Mago siasa ma onge telo mora manya konyo go piny Luo. Yes.